juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Geno kanyo ni intiere makare kama mrama intiere ka ineno wa okinyi masani ni eki. Ageno kanyo ni joma thoth koro tusichope kuondegi mag tijegi mopogore opogore kendo udhi nyime gi chenro makare odiochieng' ni makawuono mabende en odiochieng'no mar tich ang'wen. Tarik en kanyo 26 mar dweni mar adek gani mar 2026. Kauturo ni makende marwaki ni machiegni kama mrama intiere wang jowi mari mar Color TV mano e chenro no eko mar chuny wach ka bende matai kaka pile enan Brenda Agenyo. Asewacho ni kanyo kochakore odiochieng' manyoro ni wadhi bedo kanyo ka watimo chenro ni eke pile ka pile kochakore chieng' wuok tich nyako chop kanyo tich abich kama bende wafuono weche mopogore opogore matimore oko alwora ma intiere. Wakelo ni mago matimore e alwora ma intiere, mago matimore e pinje ma oko, mago matimore e kuondego eko mopogore opogore counties wa makaluo kaachiel koda ka counties wa mamoko. Weche go eko mamuli in kaka japiny to kendo mulo ng'ata e pacho kaeri. Omiya kaw thuolo ni makende mar wakini machiegni mondo mi wabed kodi. Aneno ka en kanyo dakika 11 mano toka saa 5 mar okinyi ma kawuono ni eki. Adwa paro ni kanyo ni nyalo yudo wa achiel kachiel e mbui magwa ka moting'o mano mar Facebook. Ilimo kanyo en Facebook page marwa men Color TV Facebook, men Color TV live e mbui marwa mar Facebook yudo kanye Color TV live. Kata nyalo yudo e mbui mara mar Facebook mar Brenda Agenyo. Bende nyalo yudo wa kanyo e mbui no mar TikTok mano Color TV, mano mar YouTube Color TV kaachiel koda ka X Color TV mondo mi wa tuaka kodi eseche gieki. Aikora ka gi chenro mopogore opogore kada weche go mopogore opogore madwa kelo ni kanyo mago mosebedo karingo e pacho kaeri to enya juma ni eki mangima kama bende koro wachomo kama koro wagowo e juma ni. Moko kuom weche go eko mwadhi wuoye en tuak no manimba mabende nyoro ne mane en jalup ker e pacho kaeri Migosi Rigathi Gachagua ne obedo godo chieng'no manyoro. Nitiere weche go mano wacho mabende no mulo japiny, omiyo wadhi fuono tie mago mano wacho mano mulo japiny kaka in kod an bende wabro ng'iyo kanyo weche go eko mag Niko na Kadi mano movement ma osebedo kadhi nyime pacho kaeri mar rowere. Wadhi ng'iyo mano, wadhi ng'iyo kanyo weche go eko mag oula, midhiro mar oula mabende sani koro to kwako gwenge mopogore opogore e pacho kaeri to inya kaunti ni ma Kisumu kaachiel koda ka gwenge mamoko mag alwora ni mag Nyanza. Wadhi ng'iyo kanyo weche go eko mag oula, bende wabro ng'iyo kanyo weche go eko ma osebedo katimore Kericho kocha kama bende ringre ji maromo 33 yande no yudi koiki e dwe e bura achiel kaachiel koda ka weche mamoko mathoth. Omiyo kamoro moro ma intiere arwakni machiegni ma e odwa. Wachako kanyo gi wach noero mar mane en jalup ker e pacho kaeri Migosi Rigathi Gachagua ma bende en sani en jatend duond buch siasa no mar DCP. Migosi Rigathi Gachagua odiochieng'no manyoro ne owacho weche moko mabende muli in kaka japiny. Weche go eko mabende nowacho achiel kuom od fwambo moro e pacho kaeri mabende okabi wacho. Batadhi mana fuono ni gin moko kuom weche go eko mane Migosi Rigathi Gachagua wacho. Kama bende toko fuono ni moko kuom weche go eko ibro miya pachi in kaka japiny. Ibro chwalo na ote mari mano kokalo kanyo e mbui marwa mar Facebook Color TV live kama bende adhi nasomge kanyo e seche mabiro. Ruchigno manyoro nitiere weche go eko mane Migosi Rigathi Gachagua wacho. Wach limbe mar jatend piny Laktar William Ruto gwego mag Nyanza ok en limbe no eko mabende osebeda beda mayot ne mostly oganda ma pacho kaeri josebedo ka wuoyi koni koda kocha. Kane openj jatelo no ewi wach makamano no winjo ko wacho wach moro mokang'e ni to pachi paro nade. Migosi Rigathi Gachagua no wacho kanyo odiochieng'no manyoro ni limbe mar jatend piny Kenya Laktar William Ruto gwenge mag Nyanza ber
kendo gach okolo kata reru no eko kata gach okolo reru mar gach okolo babende koro to ne achiel kuom chienogo mag dongruok mane Laktar William Ruto osidho ayanga e pacho kae rito nye kaunti ma Kisumu. Mano gach okoro ma igeno ni dhi wuok e gwengo mag Naivasha to biro dhi nyaka Malaba mogo tong' koda ka piny Uganda. Jatelo nowacho ni en chenro maber, makamana ni nyalo bedo ni magi gin mana wechego eko ma maybe sero godo wang' oganda kowuok e gwengego mag Luo Nyanza. Mano pacha jatelo no owacho kendo nyalo bedo ni chenro makamano ober, yes, kendo biro kelo dongruok wechego eko mag ohala bedo maber e kind piny Uganda kaachiel koda ka piny Kenya to enyane gwengego eko mag Luo Nyanza. Makamana ni wan kaka jotelo kaachiel koda ka oganda ma Luo Nyanza nyaka koro wane ni magi gin weche miwacho awacha to gin wechego eko ma okete tim. Omiyo Migosi Rigathi Gachagua owacho kanyo ni okotamore limbe no ne ber, yes, lakini kata kamano nyalo bedo ni magi gin mana wechego eko samoro no ken genuine. Nyaldi mathoth waseneno ga e pacho ka erika jotelo biro to wacho ni gima kama ibro tim, gima kama ibro tim, abro timo gima kama, abro timo gima kama, then later on gigo kwane ka chopo kare, which is very true. Nitiere chenro mopogore opogore ma samoro ok osebedo ka chopo kare. So mano pacha Migosi Rigathi Gachagua. Bende neno kanyo ka Migosi Rigathi Gachagua ne owacho kanyo ni Ker Ruto ok osebedo ka limo gwenge duto e yo mowinjore maromre pacho ka, let me use maromre. Osebedo ka koro to odwa bedo mang'eny e gwengego mag Luo Nyanza to jwang'o pinje mamoko. Mano pache, ok ang'eyo ni into pachi chalo nade wach makamano. Maybe ang' ni chwana kanyo ute machuok mano kokalo mbui maro mar Facebook Akala TV Live. Wach machielo maber jatelo no owacho ni duondo buch siasa mare mar DCP ene duondo buch siasa sani e pacho kaeri makoro to wuok oko mar kedo ne oganda joluo. Duondo buch siasa mare mar DCP ene duondo buch siasa mare makoro to wuok oko mar kedo ne oganda joluo. Kang'o ni pachi ni kanye wach makamano. Mano paro mano wach kanyo kota ka Migosi Rigathi Gachagua ne duond buch siasa mare mar DCP en achiel kuom duond buch siasa go makoro to wuok oko mar neno ni ochung' kendo kedo ne joluo. Jatelo no neno ni nitiere kaka iwuondowa e yore moko. Kani neno twak makamano nyalo bedo ni winjo kanyo wechego eko mane owacho. Ka weyo mano ang' ni miya pachi kotenre koda ka moko kuom wechego mane Migosi Rigathi Gachagua wacho weche mathoth kata kamano mage mana winjo ka bet komulowa, bet ka omulowa wan kaka jopiny kendo bet ka omulo gwengego eko mag Luo Nyanza. Wach machielo magombo ni mondo mi walose mabende dhi nyime pacho kaeri sani odiochieng'ni ma kawuono tanyanya kaunti ni ma Kisumu en movement ma ochaki manyien gi rowere ma pacho ka. En movement mong'ere kaka Niko Kadi. Niko Kadi en movement mochaki gi rowere mar neno ni rowere wuok oko kendo ondikore kaka jogombulu. Iwacho ni nyadhi mathoth rowere osebedo mana ka godhogi e mbui, gisebedo mana ka giluwo bang' jotelo gigo koko, lakini kochopo kama koro idwaro ni mondo mi koro wayier jotelo ma wadwaro, tiwacho ni youth osebedo ka duoko chien kwan mag jogo mag ombulu e pacho kaeri. So many youths ok osebedo ka wuok oko nikech gionge koda ka ombulu, gionge koda ka moko onge nyaka gi kipande. Omiyo odiochieng'ni ma kawuono e kaunti ni ma Kisumu chenro mar Niko Kadi dhi nyime kendo gie seche gi kinen chenro mane chakore saa 4 wang'e e chuny boma ni eki ma Kisumu. Mano ka hotelie koda kanya dende Linda Ogweno mabende en kanyo achiel kuom josiasa e kaunti ni ma Kisumu. Linda Ogweno nowacho nwa kanyo gokinyi kane winjo twak marwa gokinyi gi Justus Adoyo, nowacho kanyo ni chenro makamano ne gidhi chako mano kar romo no mar Uhuru Park kata Uhuru Gardens king'eyo boma ni ma Kisumu mana machiegni gi doho maduong' ma Kisumu kendo directly opposite mano apices mag piny owacho mar kaunti ni ma Kisumu. Nitiere park moro kanyo mane ji dhi rome kaka rowere kachielo koda ka jogo duto mapoko kao kura ne dhi romo kanyo kendo gidhi wuotho achiel kachiel ka gi mobilize jopiny mondo mi ochopi nyaka e apices mag IBC mar neno ni ondikgi kaka jogo ombulu. Wach mondo mi oganda wuogo oko ndiki kaka jogo ombulu en achiel kuom wachno mabende josiasa ma thoth e pacho kaeri kachiel koda ka jotelo osebedo ka goyo poro kinde ka kinde kaluwore ni sani wahawo yiero manyien e higa mar 2027. Nyoro odiochieng'no manyoro nyadendi Linda Ogweno ne oloso ka otenore koda ka chenro makamano. Adhi mana miyo producer marwa
thuolo mondo mi wane kaka ne jatelo no ikone loso ka otenore koda ka chenro makamano to ginang'o gini magi ikono ganda jo Kisumu ginang'o gini ma wadhi expect odiochiengni ma kawuono mano kotenore koda ka chenro no mar Linda Kadi. An gi geno kendo an gadira ni e seche malose kodi ni chenro makamano osechakore, kata kamano wadanane kaka nyadinda Linda Ogweno kachiel koda karo were mamoko e kaunti ni ma Kisumu ne loso ka gileronwa moko kuom chenro go magi ikono odiochiengni ma kawuono e Linda Kadi Nikona chenro no ekomongere kaka Nikona Kadi yoga uchiel dueni mar adek higani wan kaka jomantie Kisumu kae kotel ne gidowere wabiro e bo umbrella miluongo ni Tuko Kadi, tiende ni wabo biro ka mondo wachokre to wabo dhi IEBC mondo ng'ano mapok okaw kura ne mwaluongo ni kadi, tiende ni yiero biro 2027 gimi bo tigo godo e tugo mabo biro no en kadi mibo bedo godo miluongo ni ombulu. Koro wabiro kae chokre to kendo wakwayo jogo mantie Kisumu te mondo bi, kaponi ok ibi bedo Kisumu town, intie Ahero, intie kata Wasi, kata ya Muoroni, ntie ofis mar migao mar IEBC kuonde go te, wakwayo ni mondo chieng'no idhie. Wawacho ni Kisumu kae tarik 26 wagoyo target miluongo ni 1000, tiende ni ji 1000 dhi yudo kaka dhi kawo kura, kata jogo madwa no yudo olok kura dhi yudo kaka timo, mane target mwaseto. To kwayo jo IEBC, migao ma IEBC ni chieng'no wabiro, koro gimiwa support, chieng'no gimanye aklak moko momedre mondo gitimnwa service mapiyo. Higa manyien wawacho ni jotelo mwasebedo go kinde mang'eny waywak negi, to konyal ywak ne jotelo ka onge gi teko mar golo gi telo, to teko mar raia ma kawaida en ombulu ma ng'ato nigo. Omiyo wakwayo rowere kamoro amora mantie, ok kata rowere kende, jodongo be kamoro amora mantie, kura ni Elisa Sima in go ema gina minya tiyo go mar mondo iyer jatelo maborito oganda e yo makare. Omiyo wakwayo kamoro amora mantie, biuru mondo wadhi. Marakamano ineno kaja nyadendi Linda Ogweno kawacho kanyo ne gikwayo rowere duto e kaunti ni ma Kisumu kachilo kod kalura mare wuoguru oko mondo miune kanyo ni undikoru ne ombulu. Kendo wacho kanyo ni kata koponi une gwenge maboyo gi Kisumu town, samoro un gwenge eko mag sub county no manyando, inyalo wuok oko mondo mi chopa ka apis moro machiegni mar IEBC mano machiegni kodi mondo mi indikri. Odiochieng'no makiny ka Nyasaye oyie wanabed kanyo gi Mikai Linda Ogweno mondo mi olernwa kanyo tito dhi chalo na odiochiengni ma kawuono. Wabro ng'eyo bende ang'eyo ni jafwambo marwa Goblis Fellow kachiel kod ka Justus Adoyo mago jofwambo magwa ma wuok e kaunti ni ma Kisumu. Ang'eyo kanyo ni ging'iyonwa wachno ang' nwayude e weche go eko manyien kata weche mamoko mondo wang'e ni to chalo nade. Kwan mag rowere adi mowuok oko mondo mi ondikre, to chenro makamaeri osedhi machopo nade. Wach machielo magombo ni mondo mi owuoye en wach mar midhiero mar oula mabende sani koro to kwako gwenge mang'eny e pacho kaeri, kendo oganda jopiny ikwayo mondo mi obed motang', jogo modak kuonde go mabedo kani piny mondo mi one ni odare samo winjore. En wane season no mar koth, sani koth chwe mang'eny e pacho kaeri. Nyocha neno kanyo ka achiel kuom jotelo go eko mabende ochung'ne migao no eko kata duolno mar msalaba makwar yando chopo wang' jowi mari mar Kala TV kaeri, kendo noleronwa moko kuom midhiero mabende koro to oganda kalo e oko kaeri, ko wacho ni gibedo koda ka tich matek gin kaka jogo manie chenro duolno mar msalaba makwar e seche go eko magidhi chiwo kony ne jogo ma oula odaro kuonde ka kuonde, nikech oula en gima kodaro ng'ato tiyudo ka ute omukore, dhano kale malich. Nyaka sani ripot nyiso ni higani kende oganda maingo 3,000 osekalo e midhiero mar oula mano e pacho kaeri. Mano higani kende oganda maingo 3,000 osekalo e midhiero mar oula e pacho ka. Bende wacho kanyo ni ute maingo 900 familia maingo 900 osebedo displaced, mago jogo mosedar moweyo utegi kaluwore koda ka midhiero mar oula. Bende ji maingo 80 osewito ngimagi kokalo kuom midhiero mar oula mane higani kende, mano kuonde mopogore opogore e pacho kae mangima. Kaunti ma Kisumu ok odong' chien, nyocha waneno kanyo ka gwenge go eko mag Nyando oula ne omole, oula ne oyuoro e gwenge ko mag Nyando kachiel koda ka Ahero, kendo chenro mag somo ne ok odhi makare. Mano en wach ma bende pod waluonu kanyo mar neno ni to chalo nade nyaka gi seche gi eki, chalo nade gwenge ko mag Nyando, chalo nade gwenge go eko
mag Ahero kuondego eko manoula omuomo mano bang' ka aorano eko mong'ere kaka Nyando ne omuomo oko. Aorano eko ne opong' ma oolo oko. Bende nyalo paro kanyo ni kinde machien kanyo bende jogo modak Nyamasaria, River Nyamasaria bende no omuomo mano donjo nyaka mier momuko nyaka udi moko. Wadwa mana ni wane ni to chalo nade gwego ko mag Nyando. Kata kamano pod waluonu weche makamago mar ng'eyo kanyo jonando ni to chalo nade. Bende nyalo chulo kanyo ote mari machuok mbui marwa mar Kala TV Live mano mbui marwa mar Facebook. Nyiswa kanyo to chalo nade kude ma intiere jonyando jo Ahero. Chenro mag somo chalo nade, era ka chenro chalo gi seche gi kalure kod oula mapeka mayande omuomo. Gisane do mani mora tangni kanyo kaka nja chale wengo ko mag Nyando kaluore gi kaka lipota marwa Justus Adoyo ne wuotho e gwengwe ko kang'iyo kaka ne chalo banka ne oula osemuomo jopiny. Tung'ud bura no ma Nyando e Kisumu County. Jopiny bura koro dhi nyime kod kwano lal mopogore bang' ka ora Nyando bende ng'okoko mabedo ni en lipot mabende no yangi bang' Kala TV limo gwenge kima Nyando e Ahero kendo go wang'e chal mar wach. Koro tuoche magore kuomo kaka malaria, tuoche mag diep giri nitiere nyalo gore kuomwa. Koro wakwayo mana ni ka sirikal nyalo paro jo ketha koni ka iluongo no ketha. Jodak e gweng' moro ni oketha Nyando sub county Kisumu county ngima gi koro pod kodok e wang'e ka giywago malich mokalo midhiero mabende gisebedo ka gikaloe e lwet koth maket kod maendi. Joash Okeyo en achiel kuom jodak e gweng' gi eki mabende kodhni osebedo ka turo higa ka higa. Pi osebedo ka pong' ka higa to sirikal wacho ni dwaro konywa to pok waneno kony mar sirikal nyaka nene. Iwacho to kani daik boro nego go kaendi to daik no watiso ni daik pok waneno daik. Sani pi osepong' ka karibu didek. Sani dhera machielo otho pi nonego. Gik mang'eny gik nindo bende pi odhigo. Oduma manyakae bende pi odhigo. Kwadego dwa kama. Mwandu mopogore kodhni osebedo ka ketho maliche mokalo kama Maroso Odhiambo okodong' chien puothe mabende yande otie matek kendo nogeno yude cham pini eri noywero morumo pep. An Chitura modak Ahero. Koro puothe ga yamo pi otero te. Pi ochung'e makata machama chana akomo. Ok nyal yudore sani. Pi otero cham. To puthano na puro gi siling 3,500. Ka bende Mama Rose koro yango ne Kala TV ni kato bedo ni giseketo genogi kuom piny owacho mar county kod sirkal mamalo mondo mi obi kod duoko no ero mosiko onge ber mabende giseneno e piny owacho. Onge lokruok moseneno kata bed mana no wago koko kamano pi ywero wa kamano cham bende wapuro to pi dhigo do kamano. Onge lokruok moseneno kuom sirkal. E dala jaduong' Jotham Ochieng ne warodhno kode kanyakla kod omin mare ka ging'iyo mwandu eko mabende nodong' bang' ka pi maket kod maendi ne monjogi kendo riembogi e pacho. To ma has been a problem wa experience water gigi wabedo submerge pi. Ido ka families nyithindo mathindo bedo affected, livestock, joma nigi poultry, furniture and everything in the house. Kata kineno tuneno kaka the condition mar compound en a bit pathetic. Koro wasebedo kwa waoro kwayowa through the area MPs mosekadho, even the current MP Jared Okello wasebedo kwa kwayo mondo timno diking nikech whenever mwachopo kama one rainy season to pi pong'. Sama pi opong' tiyudo ka samoko donjo kogwen, samoko donjo tieno. Koro iyudo ka lives are also lost at times samoko. Jopiny gwenge eki ma Ahero Nyando dhi nyime kod ywago midhiero mar pi maket kod maendi ka bende sani koro luoro nitie ni tuoche mopogore nyalo gore e ngimagi. Nyakoromogi mano koro bedo ni midhiero ma jodak e gwenge eki ma Nyando e gweng' moro ni oketha Tura sani koro kaloe bang' ka koth chwe gwenge gi eki ma koni ndalo 3 mokalo chien kendo darogi bang' ka aora Nyando bende muomo ka sani koro giywago dayo gikwayo sirikal kaunti ma Kisumo kanyakla koda piny owacho mamalo ni koyie to wuok go konyal bi oresgi gi sama wadhi yamo ni rinya kod Mokajwang thoth oganda ma bende wuok e gwenge ma koni ochuno mondo mi odare miechgi odhi ogo kambi e tesendo bi.
Aduoko erokamano maduong' ne jafombo marwa Justus Adoyo kuom ne limo gwenge ko mag Nyando kendo neno kanyo marno ni okelonwa wachno achiel kachiel midhiero ma jonyando kale. Neno kanyo ka oganda go ywak malich mokalo. Giwuok e gwenge miluongo ni Oketha. Giwacho kanyo kaka cham korolal. Gima thiera en wach mar oula kata midhiero mar oula en gino mosebedo katimore e kinde ka kinde e pacho kaeri. Ma ok en gino mopoyowa. E kinde ka kinde doko ulo daro ji, kinde ka kinde ulo daro ji ywak nitie pile ni losuru dai ke bata ochegi, losuru dai kama mondo mi obedi. Kata kamano ok ang'eyo ni jotendwa ema nindo mang'eny, ok ang'eyo ni timore nade. Wabro manya ne jaod bura ma Nyando kaachiel koda kamoko kuom jotelo makono no Migosi Jared Okelo obiane ka mondo mi olernwa ne ni to gitimo nade mondo mi gikonya ne oganda kuok e gwenge ko mag Nyando kaachiel koda ka ero. Yande Deputy Commissioner ma Nyando mano Migosi Elijah Maranga owacho ni midhiero makamano nokwako gwenge go machalo kaka Kokola, machalo kaka Onjiko, Kochogo sub location kaachiel koda ka gwenge mamoko. Kata kamano our prayers are with you people ni ubro dhi makare. Weche go eko mag somo bedo njobedo gi ng'ikruok malich mokalo mano kotenore koda ka midhiero mar oula. Bedo neno kanyo ka skund nyiri no eko mong'ere kaka Aero Girls chenro mag somo ochung' to kata mana skul no kende kaachiel koda ka skunde mamoko. Nyocha oseyang kanyo ni skunde madhi 4 mano e Kisumu Central kaeri nyocha chenro mag gi ochung', chenro mag somo obedo koda ka ng'ikruok maeri en kaluore koda ka oula ma osebedo ka dhi nyime e pacho kaeri. We ang'eyo ni to nyocha chalo nade e skund nyiri ma Aero bang' ka oula no monjogi. River Nyando has burst its banks, and this is the situation. The school is flooded. We came with official shoes. We are now wearing boots. We are down there in a meeting place. We could not hold even our meeting in the meeting room. We had to hold our BOM meeting in the bus. We are asking if the government could really do a most important thing. Make dikes like Budalangi. Will not be having what Ahero is having. And we'll have a situation where our children will be in a learning environment that is conducive, that is good, and that is caring. Because right now, we don't know which diseases they will have. Some of them don't have boots. They are walking barefooted. They're animals walking around on water. What is going to happen to our children? They might be sick with malaria tomorrow. They might be getting cholera tomorrow. No, we haven't closed. We cannot close the school because we need a government directive to do so. And this just happened today. So decision making has to follow several policies before we can be allowed to close the school. What I'm saying that our academic program has been slightly affected. We're in the process of doing examination, which was supposed to go for 3 good weeks, 3 good days. But as you can see, we cannot continue normally. I'm saying normally. So our classes have been affected. That is true, but have been affected. The place is flooded. As for me, I echo what Madam has said, Dr. has said. This requires a multi-sectoral and multitask team. The national government and county government should come here. I'm disappointed today at Rio. I've not seen anybody around. The students are very, very much safe. I'm here in person. I'm their representative. I've gone to the dome. The domes are perfect. The classes, very few are affected, but the toilets are still okay, they're in use. But we are going to monitor the situation. Before we leave the school, we shall have made a proper announcement to the parents. Our leaders has really failed us, both at the county level and the national level. The main problem of this now, you can see here, is the Korusoin Dam. That has been a talk over the years, but there's nothing being done. The construction of dikes is really affecting the people of Nyando. So I'll just urge, we are claiming that we're in the broad-based government, but it has no value to us, especially the people from Nyando. We are just stamping that we're in broad-based government, but issues to do with floods you are not talking about. So I'll urge the government, our president, Honorable William Samoei Ruto, kindly intervene this. Let the Korusoin Dam be solved. Rais, hatujali. Sisi kama, mimi ni mtu mwenye naishi peke yangu na watoto. Nyumba yangu ilijaa tangu juzi. Sasa leo pia, tulienda tukapanguza jana, ikarudi chini. Leo sasa sijui naenda wapi, vitu zote zimeharibika. Sijui nitafanya aje. Hata saa hizi sijui mtoto wangu mmoja ameenda wapi. Sijui na sijapata penye ameenda.
Neno kanyo kaka ncha chalo e skul ni nyiri mahero. Oula opong' momuomo madonjo nyaka e skul. Nyiso ni chenro mag somo ok nyal dhi nyime. Ok ang'eyo ni jotendwa timo ang'o e higa ka higa e seche duto ma oula siko ka muomo e kinde ka kinde kendo rocho chenro mopogore opogore mag joma ngima. Ng'e ni oula ma kamagi kelo weche goeko mag tuoche mopogore opogore mikelo koda ka pi machalo ka tuoche goeko mag malaria nikech kinde oula suna bedo mang'eny kaso yudo ka ji bedo ok nyal yudo thuolo mar nindo kuma ber mondo mi giumre kata gi net kaka ipuonjwa ni kuomre gi net to wageng'o ne suna. Omiyo gombo mana kawo thuolo ni makende mar wuoyo koda ka jotendwa e pacho kaeri kaachiel koda ka jogo mochung'ne rango weche goeko kata jogo manie department mar weche goeko mabiro apoya nono. Nitiere omenda mang'eyo ni iketo tenge e iko omenda ka iko omenda kigolo budget tiketo tenge ne chenro aina goeko. Tiuru go omenda no maber. Tiuru go omenda no maber mar neno ni ugeng'o ne midhiero aina gi. Kiwacho ni ka planning obedo makare tunyalo geng'o ne midhiero machalo koda kamago. Wach machielo mago mondo mi walose ma osebedo ka chendo e county ni ma Kisumu kuonde mopogore opogore nya county ni ma Kisumu en insecurity ma osebedo ka dhi nyime. Pile ka pile kwa chiew gokinyi tinde en gimoro manyalo wacho ni osebedo trend ni kichiew gokinyi tiyudo ni ng'ato no wito ngimane akawuono ni winjo kanyo ka reporter marwa Fellow Goblis luonwa kanyo story moro mar jaduo moro manokwany ka wito ngimane e batha paya Gigenga paya ma bende pok ong'ere malong'o nyaka gi seche manolose kodwa ne pok ong'ere malong'o ni to nogoye notime nade kata no wito ngimane nade. Kata kamano wasebedo kwa neno stoche mamoko jal moro no wito ngimane yudo kwany ringene e oloko jal moro bende no yudi kochuo gi pala mano ne ka wuoch. Koro wasebedo kwa neno gik makamagi geki. En kwayo makende ni mondo mi weche goeko mag security oketi ne oganda jopiny. Weche mag security oketi ne oganda jopiny kinde ni erito ahinya nyama wachomo yiero mbele kayo ka ng'eyo nang'o momiyo weche mag insecurity bedo ga mang'eny ahinya mose kinde ma dhano chomoga yiero. Omiyo insecurity nyaka wawuoye ma nyaka wawacha diera makende. Tend security e county ni ma Kisumu kaachiel koda ka jotelo kaachiel koda ka in kaka japiny neni ichiwo security mari maber. Avoid wuotho gotieno nikech piny osebiro marach. Kae nyalo bedo ni samoro itiyo modeko kamitiye tinyalo temo tidak machiegni gi kamitiye kaka nyalore. Yani tim gimoro amora minyalo timo in kaka japiny mondo mi ineni idak makare. Mano bende achiel kuom wachno ma waluonu kanyo kendo wabro limo apises ma ochung'ne weche goeko mag security mano e county ni ma Kisumu mar neno ni to ginyiso ne achiel ariyo adek mage magitimo mar neno ni weche go mag insecurity orumo kendo oganda odak gi kwe. Kisumu en boma maduong' monego beni ohala ringo from 24 hours seche duto. Nego beni kamoro amora kidhie Kisumu to ohala ringo seche duto. Nyoro nyaleno kaka achiel kuom jogo madwaro kanyo komar MCA ma Kondele Ward mano migosi Cecil Okoth mane en wendo na odiochieng'no manyoro nowacho kanyo ni Kondele gin bet ka changes nitie kendo gidhi maber gin Kondele ginyalo gaga biashara mane kako nego beni bedo ei Kisumu mangima maji timo weche gi chenro gi mag ohala mondo mi pesa oflow mondo mi ngima obed makare ka chenro mag somo bedo mayot nikech nyithindo nyalo tere skul machandruok ok obedo ka dhano bende koro dak gi kwe kendo tieko hanga manono nikech chenro mag dak obedo makare ni omenda nyalo flow from ja ohala to jang'iepo ni samoro amora minyalo dwaro gimoro samoro amora minyalo feel ngo bende timo gimoro tinyalo time mok ibedo maluor ni to ng'ama ni oko kaeri madhi maya mano nyalo bedo maber kabisa. Berango mani mondo wawuoye weche mamoko ncha neno kanyo ka oganda jopiny moko no temo golo paro mopogore opogore mano kotenore koda kalimbe mar mano ker ma pacho kae Laktar William Ruto e limbe mar gwenge goeko mag Kaluo. Laktar William Ruto nyando timo limbe mar gwenge mag Kaluo kendo ne limbe kanyo mano okawo ndalo 4 en limbe kanyo mano okawo ndalo ngima no morani ker Ruto ne olimo gwenge duto mag Kaluo limo counties duto. Keruto was in Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya. Kendo gima no mora e limbe no manyalo wacho ni jotendwa ma Kaluo no hoyore weche mag siasa ne giweyo kabisa and gimoro amora mane gitimo en ni neno ni girwako jatend piny Kenya ka Kenya no limo gweko mag Migori koja to waneno ka jotelo ma Migori mano migosi Ochilo Mbogo Ayako men governor ma Migori County ka chilo koda ka migosi Mark Nyamita men MP ma Uriri ma bende gisebedo ka gigwere go koni koda kocha ne okelo kwe. Jotelo go no romo magineno ni gikelo kwe nikech ne gidwaro ni chenro mag dongruoge ma jatend piny Kenya kelo ochopnegi makare ne gikelo kwe mag
giweyore gi koko manono iwacho ni mago mana mag gi ma Migori County kanyo ne waneno kanyo. Bende kaunti ma Siaya wang'eyo kanyo ni gavana ma Siaya County Migosi Bob Awilo Rengo kosebedo in good terms, anya wacho ni in good terms with Laktar William Ruto. Kata kamano e limbe mare ne waneno kanyo ka Laktar William Ruto ne obiro kendo no singo ne oganda jopiny asingo mopogore opogore mag dongruok, chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda mano wenge ko mag Kaluo kamotimo kanyo gedo mag affordable houses. Nwano kanyo ka osidho kata kano osiro e gwenge mopogore opogore makoro ibiro neno ni joganda jopiny odak e udigo eko manengo gini piny. Ne waneno kanyo ka Ruto ne osidho kanyo gedo mag peini mopogore opogore e counties wa Kaluo. Bende maduong' ahinya neno kanyo ka Ruto ne oloso kanyo koda jolupo. Bende Ruto ne osingo kanyo mar biro neno ni oger kanyo mano gachokolo kowuok e gwenge ko mag Naivasha kochomo kanyo Malaba. En gino mabende ko potimore mobedo makare to achiel kuom yore go kuma biro neno ni rowere oyudo tije e pacho kaeri kendo biro neno kanyo ni rowere to enye gwenge ko mag Luo Nyanza oyudo tije kendo tingo ngima gi malo. Bende Laktar William Ruto kane loso koda ka jolupo to naneno ko wacho kanyo ni gibiro temo mar neno ni girito ganda ma gin jolupo e pacho kaeri kinde ka kinde jolupo ma pacho ka osebedo ka kale achiedh nade to inya en nam lolwe mano ka gilupo ka imonjo gi koda ka imonjo gi koda ka obila kuwuok mano e piny libamba ma Uganda. Kata kamano wageno kanyo ni mago biro bedo makare. Avara kamano adhi yweyo matina kaeto aduogo kanyo pod aduogo miyi moko kuom gigo mabende trend kata matimore madhi nyime pacho kaeri. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth? Machiegni Tet Manimba chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet Manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
Machiegni kendo kama moro maintiere janeno mar Kala TV chenro pore mana chuny wacha kama tai pore mana an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam wacho po wan kendo ndamo machielo kama bende wafuno ni mako kuom gigo ma timore e pacho kaeri kaka piny Kenya ringo kaka mago mamulu chunye mago mamuli kamoro moro ma intiere mago e mawang'iyo ni odiochiengni makawuone seche malose kodini e kijo fombo marwa mopogore opogore e counties wa mopogore opogore timo mateka kendo giringo koni koda kocha mar neno ni gijuko ni weche gieke achiel kachiel ka gitimore kendo wan be wakelo nigi e wang' jowi mari mana kaka gitimore awacho kanyo ni watudre kodi mbui marwa mar Facebook mano Kala TV live ano ka oganda moko nosechwalo na kaeri wachona kanyo ni amor kodi and live Vitalis Ochieng Wood Game Karariu erokamano Vitalis Ochieng Wood Game Karariu kuom bedo kanyo e cheno neki bende Italo Jalamo wacho kanyo ni beno neno wage seche gieki kendo omor kaeto wachona kanyo ni Koni Okech watching from Masiro Kathieno Luanda Pacho erokamano inbenda neno temari kanyo temachelo Timon Nesh wachona kanyo ni enbende en kod wage seche gieki erokamano kendo med manakete wang jowi mari mar Kala TV live kaini gi otemora mora minyalo chwalo kanyo Kala TV live bano Facebook mbui marwa mar Facebook kata inyalo chwalo na ote bende mbui marwa mar YouTube mano Kala TV kata mar TikTok Kala TV kata X Kala TV kawadhi nyime odiochieng' makiny en odiochieng' no mabende duond buch siasa koro to dhi tedore malich mokalo anya wacho ni odiochieng' no mar rapim ODM obago kanyo romo makende odiochieng' no makiny romo no mar delegates sama dhi bedo kanyo e boma no ma Nairobi ende romo makamano wan kanyo ng'eyo giming'eyo ni sani wan gi ODM anya wacho ni wan gi ODM ariyo wan gi Linda Ground gi Linda Mwananchi team mar Linda Mwananchi kane loso mano kamoting'o migosi Godfrey Ososi ande loso kanyo owacho ni ne okogwelgi kata komigi gwelo mora mora kotenore koda karomo no mano kamoting'o migosi Edwin Sifuna kamoting'o migosi Babu Owino men jaod burano mai Bakasi East seche nogo to na neno kanyo ka Jakom aduono buch siasa mar ODM Kai Gladys Wanga kendo governor county ma Homa Bay kayande otwak no wacho ni ogwel ji duto all delegates mag duono buch siasa no mar ODM gidhi romo kanyakla kendo weche go ikoma gidhi twake gin weche go ikoma gatelo e duono buch siasa no mar ODM mano wach number 1 ma jotelo go korto dhi twake gidhi keto telo mar arieya gidhi neno ni jogo duto manyocha ogwel e lemo mopogore opogore korto sidhgi kendo jogo chako ticha yanga mar neno ni gimedo tego duono buch siasa mar ODM seche nogo bende wageno kanyo ni ODM dhi loso moko kuom wechego kata moko kuom okenge kata moko kuom gigo makoro to gidwa dhi keto kata gidwa dhi pedho winjruok ma gibedo godo koda kaduono buch siasa no mar UDA member ODM wacho ni gibro tiyo kanyakla koda ka piny wacho mar Kenya kwanza kendo gibro riwore koda ka ker ma pacho Dr. William Ruto mar sire lwedo e yiero maduong' mabiro higa mar 2027 weche osebedo ka tungni koda kocha ne duond buch siasa mar ODM nyalo dhi dwaro kom mar jalup jatend piny wacho ginyalo dwaro mkati 50-50 wan kwa siri timiyo wa kom mar jalup jatend piny wacho magisani omaka koda kamigosi kata ngide Kithure Kindiki wadhi neno kanyo warito neno ni to ginang'o gini magidhi dware piny wacho ne giwacho ni romo makamano gidhi bedo piny mondo mi giwach moko kuom gigo mabedo koro to gidhi pedho e mesa kendo gidhi dwaro e piny wacho ginyalo dwaro mana kope mag CS kata ginyalo wacho ni okay wan wa serious kamano ide mine gimimiyowa kata ginyalo wacho ni oyo gini ng'adnwa mana gi katikati imiwa komno eko mar jalup piny wacho tok mano wabiro neno ni biro dhi kanyo wagiro ni romo makamano kinyino bed makare romo makamano bende seche nogo bende Jolinda Mwananchi bende no se wacho gin bende kiny gin gi romo margi ok wang'eyo ni kiny no chal nade 27th Friday kiny no chal nade warito neno kaka romo mar ODM kiny no chal warito neno ni tang'o gini ma ODM dhi wacho romo makamano warito neno duoko kanyo maber ne duono buch siasa mar ODM anakwano mana ODM hawi maber mane gima nyalo wacho kende akwayo ne ODM hawi maber e romo magidhi bedo godo kiny kawera gi weche go eko mag ODM nitiere weche ariyo masani bende koro tosebedo ka gin weche go ko manyalo wacho ni gilit kendo gimulo japiny e pacho kaeri kama kuonga chako gi wach mar ringre ji maromo 33 mano yudi kata no gol e bugo ma oike yani jogite oike bugo achiel luongo ni mass grave mane gwengwe koma Kericho kocha
Makaburini Cemetery kar kano ringre joma otho. Mary en wach ma omulo ja Kenya mora more pacho kaeri. Because onge ng'ama oselon to ji 33 gin jomage. Gin jomage ji 33. Gima lit na moroyo ni e ringre 33 eki ji 25 gin nyithindo. Ji 25 gin nyithindo. So who are these people? Jogi gin joma ya kanye. Be gin jo Kenya, to ka gin jo Kenya ka gin jo magi. And what happened? Mondo mi ji 33 ne tho machok ringergi kanyakla madhi ki e bura achiel. En ma en gima notim gotieno. Nyiso ni wach moro nitiere kama opondo. Neno kanyo ka osechak chenro mar timo negi nonro matut, chenro matimo nonro matut osechaki kanyo, kendo jogo mochung' ne sekretariat mar arita kwe e pacho kaeri osewacho kanyo ni gidhi neno ni gidhi to the bottom of this, mar neno ni oyangi ni to who are these people. Ji 33 mano yudi ko wito ngimagi kendo yike bura achiel ni gin jomage, to jomage mano wito gi ka ang'o manyalo bedo ni dhi nyime. An wach mana neno komako wang'a kaluwore koda kaito boke makawuoro ne ogolo kanyo ni kama no ike ringre ji 33 eki bende oyudo kanyo tools, anyalo wacho nang'o, gigo mitiyo godo e chenro mag thieth, gigo mitiyo godo e chenro mag thieth ka bende witi e bathe kanyo kendo iki mosebedo used bendo iki kanyo. Ma nyalo keto gimoro e pachi, ok ang'ena ne magino keto gimoro e pacha kena, to ma imbo ni go ket gimoro e pachi ni what is really going on. So ma en wach ma pod waluwo, kendo jotendwa koro to nyaka duokwa, nyaka gimiwa duoko mowinjore, nyaka giyangonwa ni who are these 33 people. Remember chien ne wan gi ji muine maromo 42 mano yudi ka ringre gi ni soyo mane gunia tinyumo kware, mano in Nairobi, soyo gunia tinyumo kware, and only one person was arrested kotenore gi mano, and jal mano bedo arrested noiwacho ni no pondo mowuok e jela molal. Akia kaka notimo mano molalo ng'at achiel kende, molal modisappear nyaka sani pok onyiswa ni to be noyude en kuma chal nade kata ang'o manotimore. Wan ka oganda ja Kenya ka kora wuoyo kaka ja Kenya, wadwaro ng'eyo nang'o matimore. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita maiye gin gi ting' mar neno ni girito oganda ma pacho kaeri, kendo oganda ma pacho kaeri ok owito ngimagi e yono ma ok owinjore. Omiyo nyaka tim nonro matut mondo mi onyiswa ni to who are these 33 people mano yudi ka owito ngimagi kasto iki e bura achiel, to ng'ama no authorize these people mondo mi iki bura achiel, because ok inyal kawa ringre ji 33 te tike bura achiel ka samoro ng'ato ne ok owacho mondo mi gima kamano timre. Omiyo mano en achiel kuom gigo ma bende koro to mako piny Kenya sani. Wan kaka Kala TV waluwo wachno kendo wabiro fuono ni tiende achiel kachiel ka wakelo ni kaka report medo wuok e kaka wamedo kelo ni godo. Wach machielo ma bende en wach momulo wa kaka japiny koni koda kocha en wach ma jo Kenya osebedi kitero e piny Russia. Jo Kenya moko iwuondo mondo miyo mantiche pinje maoko to giyudore ka gidhi go lweny e piny Russia. Aneno ka odiochiengni ma kawuono grube go eko mochung' ne jogo makedo mochung' ne duol, grube go mane duol kata duol mochung' ne jogo makedo ne ratich oganda e pacho kaeri koro to wacho ni gidwaro mondo mi piny owacho one ni familia mag jogo ma osewito ngimagi e piny Russia omigi moro, gibed compensated, omigi gimoro. Piny owacho nyaka koro to ne ni joma kamago bende oyudo gimoro. At the same time bende gidwaro ni piny owacho ma pacho ka one ni ringre jogo ma osewito ngimagi e piny Russia e lweny madhi nyime e piny Russia, ringre jogo oduogi e pacho kaeri. Ka nyalo paro ni chien kanyo en ni jatend migawo mochung' ne weche go eko mag tudruok mag pinje maoko mano migosi Musalia Mudavadi ma bende en jotend migepe e pacho kaeri, yande odhi nyaka e piny Russia ma obedo piny kendo loso koda ka jatelo mar piny Russia kama bende koda ka jatend piny Russia kama bende kuro to ne giwinjore ni gima kama dhi rumo. Oganda jo Kenya ok bi wuok pacho kaeri mondo mi oyudre e lweny madhi nyime e piny Russia. And migosi Musalia Mudavadi kano duogo pacho ka to gima osebedo kowacho en ni jogo mosebedo ka wuok pacho ka kendo dhi e piny Russia osebedo ka dhi ataro mar chike ma pacho kaeri, meaning piny owacho is not aware ni jogo osebedo ka dhi e piny Russia. Etere ka jogi wuok e pacho kaeri madhi e piny Russia, nikech ang'eyo ni mondo mi wuog pacho ka mi donje piny machielo nitie processes ma nyaka ikal kata obok ma nyaka ikal. Omiyo kanyo pod an owuon an gi penjo
Musalia Mudavadi an gi penjo kanyo ni tere ka joge yudore. Ok inyal wuok pacho kae ni koro wuok ayora dhi mayudre e piny Russia ma donje e lweny mana kia kaka nochakore. Nyakulerno ni tere ka joge wuok e pacho ka nikech nitie process ma ji luwo kikawo oboke manyo passport mondo mi idhi e piny machielo. Bende nitie achich mancho osemaki kanitudo koda ka tero ji e piny Russia pacho kaeri yande osemake kendo wageno kanyo ni mano bura mapod nie doyo no kanyo ka we koda ka bel wageno ni mano bura mapod nie do nonro pod timore kata kamano anyalo mana chiwo maybe advice ni sani kidwa manyo tich e pinje maoko to nyaka kuri bed motang' so ka in ng'ama dichuo to nyaka kuri bed motang' inyalo pok yudori e piny Russia ka ok ing'eyo nikech wacho ni moko nitiere moko agencies matero ji e pinje maoko gi e manyo tije mopogore opogore moko nitiere makoro to wuondo jo Kenya iwuondo gi to wacho ni jo Kenya moko bende nodonje gigo kong'eyo onyisi ni omana kidhi e wuoni to pesa duong' machalo kama koro ng'ato dhi ni odhi bahati katu kata kamano pod walemo ne familia mag jogo mayuak malich mokalo ne jogegi maringre gi omoko e piny mar Russia. Mago gin moko kuom gigo matimore pacho kaeri mabende waluonu ka koda ka kocha kik idhi mabor ikete mane wang' jowi mari mar Kala TV. Seche maloso kodi ni jofwambo marwa Collins Gor mane county no mami Gori kachielo koda ka county ma Kisumu kamoting'o Goblis Felo kachielo koda ka Justus Doyo ginie ground ging'iyo nwa koni koda ka kocha nito chalo nade kendo ang'eyo kanyo ni seche mabiro mbele kanyo wabiro ng'eyo kama wicho chomo wabiro ng'eyo mago matimore matucho koni koda ka kocha nito chalo nade. Ang'eyo kanyo Justus Doyo no wacho na kanyo no dhi ng'iyo kanyo chenro eko mar Linda wacho ni tuko na kadi tuko kadi inaitwa tuko kadi ma chenro no mabende dhi nyime oruchingni makawuono mane county ni ma Kisumu rawere koro to wacho ni gisewuok oko wanataka kuchukua kadi na wako kadi kendo gikore malich mokalo mar nonegi bigigo mbulu e yiero maduong' mabiro higa mar 2027. An mana gigeno kendo ariwora giro were wetena e chenro no mar tuko kadi ni wakawuro mbulu mondo wawe yuak kinde ka kinde wayier jotelo mabeyo manyalo konyowa mawane ema wadwaro. Ano ka dakika na rumo kanyo do mana dakika bich kende romo kanyo sa uchiel mar audio chieng' mane chenro mari miero mar chuny wach mikelo ni kanyo pile ka pile wang' jowi mari mar Kala TV chakre Monday nyaka Friday mana ko chakore sa 5 mar audio chieng' nyaka sa auchiel mar audio chieng'. Kaita iko dan Brenda Agenyo Nyasubanyana warom kendo do chieng' machielo kuom ng'uono mar Nyasaye oriti Nyasaye bed kodi kamoro amora ma intiere. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.